Nyakoro mogik owere kod maga ni John Kamau ma en ja ohala ma Thika oloyo siling milion 4.5 kotiyo kod siling 1000 e tugo mar Shabiki Jet X. Kamau ma jahigni 34 owacho ni donjo e tugono Jumamos mokalo kotiyo kod siling 1000 kendo oloyo siling milion 4.5. Olero ni loch ma kamano koro kelo sula manyien e ngimane kowacho ni obiro kalo achiedh nade mag Januar e yo makare kendo obiro chulo school fees gi nyiewo nyamburko mondo obedne rapar. Januari hakuna misheveve na kama siwa mara hakuna murenda. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year na nilikuwa down, akanipea dhao ya kuniambia hiyo ni krisi, na nilianza na hiyo thao hadi hapa penye tumefika sasa. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tuna ila wasiwasi. I've never sijaipata pesa kama hii. Shabiki ni ya kweli, si kama sites zingine. So nashukuru Shabiki pia, Royal Media Services. Januari hakuna misheveve sijui na managu timburenda ni kanyama na kama siwa mara.